kaka pile kendo pur mar ohala e yo ma onego bed ni oganda koro luwo. Mopogore kod mano nyakoro majwang', nengo mar mo osebedo kadhi malo mokalo. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga nyocha onyenyo e lela gima owacho ni en gi neno moromo ni mibadhi ne otuk e winjruok mane piny Kenya ne oketo kod piny Saudi Arabia e wach mar nyiewo mo e pacho ka. Jatend piny Kenya kanye loso nyoro Bomet County nyowacho ni oyo ne otimo e yor ler kendo pinje mamoko malworo piny Kenya bende chal kagima luwo ndara mane Kenya noluwo mar keto winjruok ma waluongo ni government to government. Jomadongo ma wach ma oseloko kite di ng'enyni. Jakom opedho weche duto ka penjo pok duoko gol nyaka kawuono. Okiya Omtata, seneta ma Busia County, ochako golo neno ma en bende otudo godo miyo moro ma wach ne pod chendo nyaka kawuono. Siasa mar mo koso gombo ng'eyo ni pes mo otigo nade, koso en gombo konyo ja Kenya. Jay Bonyo, ang'e ni ma en pawi, in wewe chaka kodi kawuono. Ovio Jay. Yes. Ngeni Raila Odinga ke mokwongo wacho wach G2G no. Wase wache mang'eny. To kawa wache to wacho ni gima no otimore, wawach na jopiny kendo anwo. En ni kane William Ruto donje telo. To nitie ji mokareyo, ji kembe mokareyo. Mano neno ni nitie nafas mar loso pesa. To nikech serikal nyien, to serikal dwano oberore mondo gitim gik ma giweni dhi konyo jopiny. Serikal nodonje gi wiye. To ka serikal nosedonje gi wiye, to gigo duto mane giwacho ne ji ni biro timore ok nyal timore. Mokwongo rem manokwongo betie gini en ni kane serikal owacho ni gidhi manyo kembe maoko manyalo uso ne Kenya mafuta, ne nitie kambi achiel mano yie chiwo gini gi bei mapiny malich, to noko kawe. Sami dwa dhi e tenda tidwa konyo ng'ato, tiko ni manyo mani gi bei mapiny mogik, no kawo mane ni gi bei mamalo mogik. Mano kuongo ne red flag ni ang'o miyo nitiere kembe mobiro mang'eny mokono ni wanyalo miyou mafuta, timanyo mamiyo wa mafuta gi bei mamalo ok bei mapiny. Mane penjo mokwongo ma serikal onego duoke. Ang'o miyo ne giyiero kembe mane dhi miyo jopiny Kenya mafuta ni gi bei mamalo. Mar ariyo, ma serikal ni pod otamo duoko bende ang'eno gibiduoko, en ni to ka giwacho nikech ranyisi neno ote ma Ministry of Energy Davis Chirchir mochajo piny nyowuone ka gin to yeni Bomet thurgi manyowuone okapar ni jogo ne wuone nikech wach lowo ma gilaro kapo ni nitie gilaro kata ni nitie ranyuond gi racha jogo ne wuone nikech gik motime ofise. En ni ka giwacho ni gini osekonyo ja Kenya, dak gi chiwe ni to beche mafuta mane donjo Kenya ka ndalo mane watiyo gi OTS, Open Tendering System, mana pani notimore mogik dwe mar 4 koka 4 gitang'e bei ma dwe mar 4 mar 5 no, to gi bei ma gitimo ang'o sani, gimiwa comparison mondo wane ni to bende nitiere relief mora mora matimo ang'o mayudore. G2G ka OTS kone ok gibitimo ni nikech king'iyo OTS tibrodo ka OTS ne ang'o ni gi bei mapiny, G2G beche ni malo. To mar adek bende gimoro gisiko giwacho ka entiere kisungu mang'eny midero, sijui escrow funds, sijui letter of credit, sijui ang'o. Wan gimo adwaro kaka japiny demarej gini en ni tang'nwa ni pesa miwacho ni chulo kembege owuok e account mane to dhi e mar ng'a teki dhi chulo joka. Penjo mayot, gik moko adek, nikech magi gik mabro kero ler. Adira makende gimomiyo Uganda owuok en ni Uganda neno ka pesa ma Kenya omogodomo ni malo. To ka pesa ma Kenya omogodomo osebedo malo, to gin bende bro chuno gini gitimo ang'o giter mar gi malo. To ging'e maber ni kidhi oko kucho to gini nyalo yudo gi bei matin moingo ma Kenya timo ang'o kawe godo.
Emomiyo Uganda bende koro koni ooyo. Ok wanyal chulo pesa mamalo nikech achudhe gongoke mantie ang'owa e serikal ma Kenya. Kata jatend piny wacho ni Uganda bende koro pango mar dhi kanyo. Uganda pango mar dhi kanyo nikech gidwa dhi direct mondo gikaw bei mapiny. Ok bei ma Kenya kaw godo malo, asti uso negi godo malo. Mar adek, mama ni werigo, mama ni ng'ama thin malich e weche mag mafuta gi biojet. Kiloso gi jok manitiere weche kembe mag mafuta gi, ibro koni ni mano ok lich negi. Gin gima lich negi ni en ni mafuta iomo gi bei mamalo mokonego bed ni iomo godo ka kembe nitiere mano wacho ni nyalo kelo gini gi bei mapiny, to serikal mar Kenya odino wang'gi manyo jogo matimo ang'owa mamiyo gi bei mamalo. Nikech ka ginyalo duoko gimomiyo nitie kambi mane uyie chiwo gi $50 per metric ton a barrel. To wadho akaw machiwo gi $95 per metric ton. Mangiso ni nitiere ka e karibu $45. To $45 ni an gi in emwatimo ang'owa wachule. Ka ng'ato to noyie miwa godo gi 50. Mangiso ni it almost doubled pesa ma serikal omo godo mafuta gi pesa monego bedne piny mangima manigi ji molony. Koro awe gima notimore Siaya. Kenya manigi ji molony kawo godo mafuta $45 ne. Mae mafuta maning'iso wa ni dhi nyiew gi pesa mar Kenya e yor gowi mondo nengo dola ratil mar dola gi Kenya shillings ke dhi kamarach kako dhine. Ting'eni ok kony nikech ok inyal blame ni serikal mar Uhuru Kenyatta ne wacho ni sijui dwe ka dwe nine nitie de ma ana sendiko weche ohala. Nitie gima nwandiko ga chon ma bende became gima nwandiko pile pile dwe ka dwe. The greenback as a result of the end month pressures by oil importers. It was normal. There was nothing off. Gikaka dola ceiling mar Kenya ne operate. G2G jomoko no neno ni nitie nafas. To kumia pesa tabro wacho nyingi jogo ji ariyo. Wache. Ketru pesa ka. Ka wacho ga pile ni wache ka kaen. Ketru pesa ka nikech bang' matwandi kod gi e court. Kori ngeni court ni nikech gin ji ariyo. Jatend piny ne wacho ni sijika ne giromo ne gidhierado gi bucho gi kembe mag mafuta gi fine. Vivo Energy when MD gine chairperson margi. To gima ne jogi odhi timo ndalo cha ne ni nekech serikal e weche mag subsidy. Serikal ne nigi pesa gi mang'eny. Ema ne gidhi to gikoni jatend piny wan koro wadwa ni pesa wanika. Treasury nigi pesa wa subsidy. Mwasebedo kwa subsidize godo mafuta, nengo mar mafuta nikech nengo mar mafuta dhi malo nikech Ukraine gi Russia. So nitie pesa waka mang'eny ma wadwa ni serikal omiwa. Ochielo komonde. Nok gidhi ne wach G2G. But kanye mane ng'ato neno ni ka wanyadi ojoge. To dhano siep chunye. Kikona ni taima Fredo Rwakona. Wanyamanyo negodo kamoro gi siling 100. To nyarawela to koni to tain to 50 to koni beri gi nyarawela. Ang'eyo koro wami koro en 50 ma Fredo golo 50 modong' no wabro neno kaka watimi. Kuom ranyisi. Mano ranyisi. G2G. Kwa example. Ne wagen ni nengo mar mo ne dhi dok chien. Nyawinjo ka jatend piny ka loso yo Kirinyaga kocha. Ko wacho ni nengo mar mo biro dok chien kuom thuolo mar dweche auchiel mabiro ni osemana chako. G2G pod kelo wich barka. Ing'eni biyo jopiny onego bed ni ng'e adier. Nikech ing'eni kane sirikand William Ruto donjo higa mokadho. Mafuta kaka petrol ne dhi for 159 shillings. Sani wan kar 217. Ni winjo ka migosi Raila Odinga nyochongeke mana matin to wacho ni 217 nitie siling 30 madhi e mfuko ng'ato.
Gima sini okowacho ni niya, ni ndalo mane wachulo oil kata kanche bed ni nitiere gowi modong' ma sirikal pok ochulo oil marketers. Dwe ka dwe mafuta mane Kenya yudo kaka in idhi tidhi nyiewo mafuta. Kenya ne raise between 40 billion and 50 billion dwe ka dwe. Mane chulo. Nyaka nche sirikand ni obi mokwongo ne giketo suspension mar chulo mafuta ni. Koro kaka mafuta nego beni chulo dwe ka dwe ne giketo suspension ema ni winjo ka Migosi William Ruto wacho ni ne gichiwo guarantee ni mafuta ni gichulo bang' dwe cha 6 to ging'iyo nang'owa no chule. Dwe mara 6 igani sirikal nche oil marketers billion 45. To kanyo ne gidhi magiwacho ni nikech shillings dhi piny against the dollar. Giwacho ni koro gidhi gi negotiate mondo koro wawuoge chulo mafuta e dollar waduoge shilling. Makata jo petroleum industries mar East Africa ncho wacho ni Kenya sani tinde ne mafuta wachuloge Kenya shillings. Mapok notimrega kech ne watimega e dollar. Korido gi penjri niya ni ang'o mano inform G2G ni mogolo wae open tender system. Bas G2G ni kembe adek mag Gulf manomi Amarco manche Migosi Raila Odinga wacho, Abu Dhabi National Oil gi Emirates National Oil. Ingeni kiwacho ni G2G onego bene sirikal gi sirikal mar pinyno ema winjre to sign ang'owa tender. Manyiso ni Kenya sign tender gi UAE kata Kenya sign tender gi Saudi Arabian government. Kae ineno ka wan gi kembe motimo ang'owa mo sign deal manchiwinjo ka Migosi Raila Odinga wacho niya ok sign gi cabinet secretary mar energy gi CEO mar kambi mamiyo mafuta. Koro kanye ma wantiere malo kachacha en G2G. Adieri mar wach ni en deal gentleman's agreement ayie kae gi goodwill mar ang'owa mar sirikal. Mane kama wantie momiyido ka sani koro wach mafuta ni obedo nikech sani kata miwacho ni mar Russia gi Ukraine kata mar Palestina gi Israel. Yes. Mafuta beche odok piny kata nyocha injo ka Tanzania ka wacho ni mafuta be odok piny. Koro Kenya ma the main port ma import godo mafuta to be ni malo. To jirende to be ni piny. Emancho injo ka Museveni wacho ni okunyal bet ni uso no mafuta gi individual brokers. Ka en gima wacho ni watimo sirikal to sirikal onego beni waneno ni gino timang'o wayudo kamano. But ka koro ukelo middleman ni ema koro timang'o biashara kodwa to koro kendo koro mano kwatim kech wainyo jopiny. Ting'eni sasa ma mafuto dhi malo ngima nyaka dhi malo gimora mora nyaka dhi malo. Koro ido ka kae jo Kenya inyore lakini nitiere ji mathis matimo ang'o ma benefit. Migosi Raila Odinga no nyiso mana William Ruto ni duok na weche adek. No nyise ni mokwongo nyis jo Kenya MOU manyocho usain gi piny mar Saudi Arabia gi piny mar UAE. Mar ariyo nyis jo Kenya tax return mane mafuta ni osechul manokelni. Mar adek purchase agreement manitie nikech mafuta mondo wuok kamoro mondo chop ka nitiere purchase gine documents mabiro makoro ineno sani koro mama Ann wuotho kakiwacho no onge ang'owa no onge kalatese. Ting'en adieri mok wachunu ma kawuono wacho gi senior ni we wawachura adieri. Mafuta ni nyalo bedo ni en ma Saudi koso nyalo bedo embargoed mar Russia. Nikech ka en mar Russia to onge kalatas. To ka en ma Saudi ten gi kalatas. Koro mane monego beni jo Kenya nyiso wania mafuta mama ne yuago. En mafuta mobedo sanctioned ma pinje ma oko wacho mabe ni okonego wanyiew nikech dhao manitiere Russia gi Ukraine. Kanye madieri onego wachunwa nikech mama ni kata king'iye kata kiwuoyo kode gi pachi maber tineno ka iluongo ni middleman. Manyiso ni en frontier mar ng'ato. Nyaka bede ni nitiere ng'ama nochung'ne ma podi nyinggo pok otimo ang'o owachnwa. Nikech onge kaka mafuta nyalo wuok kamoro
mabiro maonge kalatas kata chiel machop Kenya ka nowuok kuro nade kaka wacho ni ero korwa koni to kwadwa documentations to kuma nowuok e cha to nowuok e nang Owinjore kaka jatend Azimio Raila Odinga ne loso kata ne oloso wachni kaachiel kod duoko kamane jatend piny Kenya nomiye nyoro ka ne kaunti ma Bomet. Kama kaka weche nobedo kapok omiyo Fred thuolo. I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of United Arab Emirates. I don't know that those people who responded had an opportunity to read what I had said, because it was a very comprehensive statement which gave clear facts, and I challenged the government to contradict what I'd said. These other ones basically just talk and say hot air. I don't know which hot air, where that guy is coming from. And this is supposed to be majority leader of government. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contract zote, they are available. Ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contracts. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge. Wabunge wote wako huko. Wabunge ya serikali wako ndani ya bunge, wabunge wa upinzani wako ndani ya bunge, waende waangalie hizo contracts na wainterrogate, watajua sisi we are running an administration that is above board and that looks for the best interest of the Republic of Kenya. Jatend piny oloso kowacho ni orak gote ni lwel jood bura. Penya ne mijumbe mari ni be ose neno orak mar jitu jini koso nango. Leader of Minority National Assembly Opi Wandayi be in kod oboke no. Dr. Lian Gogo mjumbe mara be in kode oso bino onge. Penja ne pina senior council. Senior council Tinda Molo be in kode. Bwana ene mjumbe ni ena. Angomo kidwa no wapenja. Ibo bara. Dakiji se bodo wapenja ne. Ingeo ni kanetelo ni chako. Ntie gima ne iwacho ni state capture. Nonego bed loso commission moro mar ne nyiso joma oteko piny owacho. Ne giwacho ni ka gidonjo to contract mar SGR gi Exim Bank of China ni dhi ket e lela. Mano pod ok oketi. Guarantee mane manitie ni mar mafuta ni koro ibiro keti. Kata doko ni jatend piny owacho ni en sirikande en mathuolo. Victor jowete ga osetieko wachni. Kawuono ma kuro wach matek. Tadwa wacho ni Victor king'iyo iriambo pile to kata chieng' miwacho adier ji biro mana paro ni riambo. To king'iyo iwacho adiera pile to kata chieng' miriambo ji biro mana ng'eyo ni iwacho adier. Gima nie gini Victor ikuongi penjori nekech koro we wangi kama japiny obetie. Mokwongo koda ne en ji to ji. Koda ne en ang'o miluongo gi nyinge gi te. Gima japiny ng'iyo ni to bende oduoko nengo mafuta piny. Dino obed ji to ji mokwongo no. To nengo mafuta odok piny. De koro waonge gi conversation ma wan godo ni. To promise mano kwongo wuok e wach ji to ji ni ne gin weche ariyo. Mokwongo nengo mafuta dhi dok piny. Mar ariyo nengo dola dhi dok piny. E sama wawuoye ni dola ni kanye. En chiegni 159. Samoro juma ni odhi donjo kata 160. Tiende ni ok okonyo. To gimachielo mabende seche ma jowetega loso taduga penjora e juma ni te. Ni to gini nyaka ne obed mana Raila Odinga. Ema nyaka ne wacha adiera makoro wuok e wach ji to ji ni. Dine Raila Odinga onge. Kech William wacho noboke gi gintiere od bura. To joma ng'eny bende wacho ni Raila Odinga ni koro ike ose gore nonego aye paw siasa. To koro ema penjora to kare dino onge nikech ng'at mathuon mane nyalo rakore gi William nyaka sama wawuoye ni. Nikech Victor ing'eni gigi ng'ata kolosie to ilose ni tichako many makosa ma in godo. Mana kaka iwinjo sini aje wache ni nitie jok moko ma kwa mulo ayanga ka e ka okucheto gimoro matin ka e
to bang' motieko kae to giseringe kot. Nitiere jok ma gitieko kae ni to osechwade gi KRA, osechwade gi gik mang'eny, DCI manyi. Gini ka Raila Odinga ne onge ng'ato kendo manyalo lose wi wach ni pacho ka. Mae penjo mana penjora kama ntiere. Nekech adiere mantiere ni gini to chochni. Nekech ibiro ng'iyo Victor kata mana sama William koyiere mokwongo ka noringo Dubai. Makoro weche wuok ni gi negotiate wach mar ji to ji ni. Ibiro fwenyo ni sama no dhi ing'e ni no ofwenyo mana ni en kocha. No fwenyo mana ni William ni loka. Making'iyo to ne onge report mano wuok ni ntiere limbe mochan no dhi kucho. Kinyalo paro. Limbe mochan no kucho. To ko kadhi matut ewi wach no Victor mana kami winjo ka kele ni king'iyo jatend piny ne wacho ni ntiere ndalo mane jo Kenya go lai marabora e petrol station. To sani ok gigo lai marabora mak mana ni nengo mar gini ni malo. Gima japiny dwaro Victor en ni kata ndalo te kiwuok gi gachi tidhi e petrol station idhi yud mafuta. Adoni ngade mana gi kanyo mondo kik wach ni iwelo jatend piny kama kaka jatend piny Kenya ne loso e wach no Nyakwar Mgajwang. Kitu kimoja, hii Kenya tutaibadilisha. Ni kazi ngumu lakini itafanyika. Bei ya mafuta imepanda kila mahali. Lakini kama Kenya tulifanya mpango. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo. Mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Aparo ni kanye mane temo dhi. Yes. Dongi winjo kuwuoyo to wacho ni kuanzia leo, kuanzia mwezi ujao itashuka to ji oling. Okiwinji ka ji mor kata ka ji go koko ni ji mor. Mana gimi winja wacho ni cha nitiere gima king'iyo godo itimo. To kata kore wacho ni maber dhi timore to ji ok bed gi yie. Mar ariyo ok adwa wacho ni jatend piny riambo. Tawene jo piny. Mondo mi one kendgi giwegi Victor. Nikech gik mowegi gin gik ma gimomi neno JB gi Nyarawila keto gini gadieri makende. JB kaka wuod kanoni. Ok yabadho gik moko. Gima mi kete nikech mai makosa mara en ga wacho gadieri. Mai nyega. Koro gimineno ni kae Victor jatend piny wacho ni nengo mafuta ni malo e piny mangima. Mano mokwongo en miriambo. Sama sirikande ni nodonjo e telo, nengo mafuta ne en gimoro $100 per barrel. Sama wawuoye ni en gimoro 80. Osedok piny. Mano onego bedni nengo mafuta kama ntiere sani, no ok onego bedni ni malo kama ne ginwang'echa. Mafuta pacho ka no onego bedni gimoro 130, 120. Nekech odok piny e chiro. Mae momi ineno ka jakom ne penje niya, to chiro ma Kenya nyiewe ni, ema Tanzania bende nyiewe, ema Uganda bende nyiewe. Jatend piny Kenya masani William Ruto ndalo moko ka ene campaign, ka ne entiere yoke ancha kocha ka okakoso, to no penjo jopiny nang'o momiyo mafuta Uganda ni malo, to Kenya mafuta ni malo, to mafuta Uganda ma Uganda ni piny, ma Kenya ni malo, to mafuta gikalo ka. Koro mae penjo manyocha Museveni oduoke machiegni ni. Koro gimoko wachnwa ni okay, kowacho ni Raila Odinga riambo, to ok owacho ni Museveni bende riambo. Kech Museveni manyocha nokungo wuok gi wach ni kata ka jakom cha pok owuoye, mo wacho ni nitiere jochumbu moko e diere ka. Museveni manyocha wacho ni nitie jochumbu moro e diere ka momiyo cartels moko ni diere ka, momiyo nengo mafuta dhi malo, momiyo koro were gi golo mafuta mare Kenya. Koro ka migosi Raila Odinga nyeo riambo, to Museveni bende riambo. Nikech Museveni onego bedni en kare odhi mana nyime gi kawe pacho kae. Koro adieri mantiere kae en gima Senior Jeyo chako godo cha. Ewi kembe ariyo mano ochako ka. Koro sirkand Kenya chalo jok manyocha no kunyo bur mar maiti to gionge ng'ama gik kanyo. Koro kidhi many ng'ato mondo negi mondo mi dhi iki nikech bur ni ready. Mondo mi dhi iki kacha. Kinde duto ng'ato kuongo tho
koki kunyo bur. Ginegi kunyo monde. Ginegi kunyo monde. Koro ekineno gik mineno mang'eny gi ma ineno gitemo mindemo wachoni. Mondo mi chirchir ne dhawne kamacha. Korgi. Nyisi ni jopiny okoming, jopiny bende neno. Tinyalo mana wuondo gi kuom kinde moro matin. Mae nyisi ni gima japiny odich godo ok en terminologies mitiyo godo gi. Koda mafuta ni ne yama na Russia. Koda no yama na kure. Victor, aparo ni gima nyomiyo gidhawne gi jopiny riek. To gima omiyo jopiny riek en ma. Chirchir nyocha ne owuok odhi osomo boke moro. Kose somo boke moro achiel mantiere e pinje maloka kocha. To oyudo wach mafuong'ore kanyo wacha fuong'o. Ni kaluwore gi lweny mantiere kind Israel gi Palestine, ni nengo mafuta nyalo biro medore. Mae nyomiyo kanyodhi Bomas kacha. To lewe odhi okier. Nekech article ng'ata nyalo ndiko article. Ma ok obedo substantiated. Kae to odhi owacho ni mafuta nyalo medore nyaka $300. E sama wawuoye ni William wacho ni gini dhi dok piny kuom dweche 6. Kare manyocha chirchir wacho cha. Ni dhi medore nyaka $300 cha. Ikuongi penjori niya, nyocha no akanye. Penjo michaki penjori mar ariyo. Sama William Ruto wacho ni mafuta dhi dok chien kuom dweche 6 ni. Ento ok en IPRA ma omedo ga nengo mafuta bang' dwe ka dwe. Nyise ni to kare role mar IPRA cha be kare koro ni e ofise. IPRA cha koro time ang'o. Mae makosa manyocha notimo kuom wacho bende ni El Nino ok bicha. Nikech nitiere departments gi monego we ni imiyo gi thuolo. Koro neno kaka dhoge nokier kocha. E kaka gini, e kaka koni bende, koda koro dhoge okier, koda ok okier, ok ing'e. Tichaki penjori niya, ang'o mane miyo rito nyaka ncha ne Raila Odinga uwe wachni, eka koro no wuok oko mondo mi owachi ni mafuta koro dhi dok piny. Kinde duto king'iyo Victor, king'iyo map mar Israel kama lweny nitiere. Israel namba 1 ok chiw mafuta. Ok ginene, ok en a member mar OPEC, onge mafuta. Palestine onge mafuta. King'iyo kama mafuta luwo, e nam makelo mafuta pachoka. Israel okiewo gi nam miluongo ni Mediterranean. Mafuta mabiro pachoka ok lu Mediterranean. Mafuta koa Saudi Arabia to biro gi Indian Ocean. To king'iye mapcha gi piny ka, tido ka Israel nigi malo kocha. Saudi Arabia, Qatar, to gi UAE kama moae ni, moni biro koluo India kong'adore Somalia kama kobiro mochop pachoka. Onge kaka mafuta ni dok malo kocha, manyo nengo ne nyalo medore. To kata mano bedi Victor. Nengo mafuta odok piny e chiro mangima. Koro kodok e chiro mangima ni, jogi ginto margi ni ginyiewo kanye. Ing'eni nitiere kata mana ka idwaro wacho, idwaro yambie matin, ni taima we atiki tachi sisi nikechebo tiyo gitaja. Kidwa wacho ni tache ni ratong. To nyaki kungi wire gi kala moro madwa kete, madwa kiro gi ratong. To ok didi bukri abuka dichiel ni tai ni ratong, to japiny to nene ko kwar. Koro mae mamiyo kata miriambo bende kidwaro tiwacho gani ikete gi gima dwa chalo kode matin. Adieri mantie ni nengo mafuta e piny mangima odok piny. Choncha ne giwacho, ncha ne giwinjo ka gisiko ni nengo mafuta dhi malo. To gima chielo bende magichaki wacho magiteno bende gi jatend piny machon. William Ruto ne jalop jatend piny machon. Sama ne gigi medore. Koro miyo mae nyisi ni plan mar gima ncha ne wawacho cha gi gik mamoko manigi wuoy mag duoko nengo mafuta piny osethalo pi. Onge wach. Obro ka oyueyo nyakore mkajwang. Obro ka oyueyo nyakore mkajwang. Kapo kodhi ywe. Kenya. Kochakore tarik 14 dwe mar 11 nyaka tarik 14 mafuta dwa us kide. Bilion 4 miuso to kodhi ne kembe mag modhi mag mafuta. Odhi ne ng'ato.
pesa ka. Review je ingeni mana gido senior kanyo ero nyochi winjo ka report mano ugol kata majo kere no wacho mabe ni pesa magise masani no gi choko e mar mafuta sani no dhi nyaka bilion 2 manyiso ni ng'enji sani ok timango ok nyiew mafuta lakini migosi William Ruto no wacho ni wan gi stock moromo wane mwanyeo mafuta mwakano mafuta koro in gi stock to jopiny ok timango ok nyiepi monego beni imbe ng'iyo nikech kidwaro revenue mondo raise revenue nyaka bede ni nitie money circulation e market ka pesa no onge to koro revenue ni midhi yudo ni emomi neno ka sani sasa gisiko ka giwacho ni target gi chok getimango ok gi meet nyocha kane William wuoyo gi cabinet secretaries retreat manorumo no wacho ni sirikal manodhicha no ketho pesa ma oko bidonje reserve mar Kenya golo pesa to stabilize the shilling ka jogo paro ni mane moprotimo oko bilwoko mes mane giweyo to koro japiny nyalo penjre niya ka William Ruto wacho ni sirikal manowuok cha to ento ne en kanye nikech nonego be no resign e sirikand cha mondo wache ni jogo notimo kamano an naonge koro ere kaka igolorie to ine mane in deputy president mabi pesa no nitimo ang'owa ichuli go notwe lwete obwongo bende no samoro notwe but ingeno wacho maber ni yani mes mane jogo timo igni 2 manyiso ni en gima nong'eyo ni ne timo ang'owa ni ne timore dak no bedo whistle blower kaka Raila be koro bedo whistle blower to mogik to William Ruto wacho ni pesa mar mafuta sani koro dhi dok piny kata king'iyo sani to nosechako dok piny nyaka ne koko ni chakre ing'eni bei mar mafuta mane biro sani ni dhi medgi siling 8 kata siling 10 koko mano bedo ni emomiyo gi stabilize kama initiere manyiso ni de onge wach mar bilion 17 mwapenjo mafuta na mcha to gi mar jitu jini sani de mafuta no dhiketo bei machielo to kawatieko Raila Odinga no penjo niya ja EPRA Director General Kipto ema no negotiate mafuta gi to en be ema dwe ka dwe ofix nwa bech mafuta koro kamano oken mibadhi to kare nang'o no penjo ni kosene moko ng'etie mibadhi kosene moko ng'etie nitie bilion 4 meuso tok dhine oil marketing farms pesa no dhi kanye onge onyakwala mungajwang magite timore ka Finance Act mane oketo VAT no mede gi pasent 8 ma moloyo to ne mwandu mag mo gana jo Kenya bende ywak ne piny maru mopogore kod mano ka waduogo nyakwala mungajwang